ma orumo giko mar dwe mar auchiel higani. Kambino wacho ni uso mar kong'o nomedore kod 27% kama koro ne giuso kong'o maromo shillings bilion 109.4 e kinde makamano. Jatatije mar EABL Jen Karuku kata kamano ne ogolo ywak ni osuru ma igolo ewi mwanduno osemedo pek ne ohala kama koro kwayo piny owacho mondo ket lwasi maber ma ok bi medo osuru ewi mwanduno kinde ka kinde. We had great growth in the last 12 months, 22% up on volume, 27% to 109 billion for the year, and the profit, good profit. I think we are very happy with this profit, 124% growth versus last year, 15.6 billion shillings, and we are giving a big dividend, like Chair said, the highest we've seen from the history that we know, to 11 shillings. So I'm sure the shareholders will be happy with that. The macro environment where we are operating from COVID, and before COVID was over, we have the Ukraine crisis, petrol prices, drought. There is a drought going on, crop failure across East Africa, but we've managed to weather this storm and even done better. Nyakora mga jwangero kamano kumbero kodwe chakro nyaka gike weche mag ang'ichwelo nyinga uchingi manuel. Ero kamano kwa mbudho kodwa nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Oritu masane.